medo kete mana ka Ramogi TV chendo ni mar duolo adhi mbele gimi weche gumanyien. Nonro mogol kod kambi, nonro mar Infotrak ewi chal Kenya, nyaka ne piny Kenya, nyaka ne Kenya Kwanza, donje telo yango ni pek mar ngima, kaka gima miyo jo Kenya chuny madang'ni kata malo 62 mag jo Kenya koni piny Kenya oriyo kama rach. Nonro no goyango ni atamalo 22 mar jo Kenya neno ni piny Kenya dhi maber. Jopiny miyo waler. Bang' Infotrak keto piny owacho e rameny kendo timo nonro ka gikawo pach jopiny mondo ging'e godo chal piny Kenya nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donje telo. Kambino mar nonro golo duoko manyiso ni thoth oganda jo Kenya kaluwore kod chal mar uchumi kendo ni piny Kenya oriyo bugo. Based on our research findings, 62% opined that the country is headed in the wrong direction, with 22% saying the country is headed in the right direction. Duoko na yango ni atamalo 73 mag joma ne okawo pachgi okoni ngima tek. Atamalo 5 koni ok gimor go osuru magikoni diyo kor jopiny, kata atamalo 5 mamoko to koni chandruok medore kaluwore kod onge mar tije. Atamalo 4 mag joma wacho ni Kenya oriyo kama rach oluwo ni joma nitie telo mag piny owacho mamalo kod mag counties ok osenyiso kit telo makare nyaka ne gidonje telo. Kata atamalo 3 seyo kit siasa ma pachoka, to atamalo 3 mamoko bende wacho ni dhier medore kind jo Kenya. Weche mamoko ma joma ne otimnegi nonro lieko ni nyiso ni piny Kenya dhi marach oting'o oro, mibadhi ma pod neno e piny owacho, rang'iny mar somo mani piny, pogruok mar oganda, pogo mwandu mag piny owacho gi chiwo thuolo mag tije e yo manyiso akwede kod rochruok mar arita kwe maduto chung' e atamalo 1. Kata obedo ni atamalo 62 mag joma ne okawo pachgi koni geno margi duono kaluwore kod kaka piny Kenya chalo. Atamalo 22 to koni piny Kenya oriyo kama ber kendo jopiny kik bed gi luoro moro amora. E kind joma wacho ni piny Kenya omako para mopuch, atamalo 22 lero ni kwe mongirore osebedo e pacho ka e loch mar Kenya Kwanza. Atamalo 16 to luwo ni winjruok nitie kind oganda jo Kenya, kata atamalo 16 mamoko mor gi kaka migepe mag piny owacho osebedo katiyo. Atamalo 10 to koni ngima ok tek ahinya kaka jomoko osebedo kalieko. Atamalo 8 luwo ni uchumi ma pacho ka dongore maber. Atamalo 5 wacho ni gimor nikech jatend piny en ng'at mohero Nyasaye, kata atamalo 5 wacho ni weche somo osejiwore kaka dwarore pacho ka. Kotenore gi tend loch gwenge gi choko mag osuru, atamalo 4 mag joma omako chung' ni piny Kenya dhi maber wacho ni piny owacho mag counties osekelo lokruok ne jopiny, kata atamalo 3 to wacho ni nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donje telo, osuru sani choko kaluwore kod chik mopogore kod kaka ne timore kinde telo mokalo. Kotenore kod kaka migepe osebedo katiyo, jatend migawo mar arita ma pacho ka Kithure Kindiki oyangore ni ema osebedo kanyiso kit telo makare ka iluwe kod mar somo Ezekiel Machogu. Kata kamano, Infotrak to wacho ni ma nyalo luwore kod ber ni jotend migepego ema ute fwambo osebedo kamenya ahinya. There are those that are always in the media, seen in one region or another, or tackling one issue or another. So then Kenyans associate that with performance. But those that are a bit docile, or those that are not seen always, they ranked the least. Nondo no bende oketa yanga gik ma jo Kenya dwaro mondo mi piny owacho ketie maino mapiyo mondo Kenya oyud resruok. Magi oting'o duoko piny pek mar ngima, neno ni ochuog thuolo mathoth mag tije, keto kenge manimba e weche mag somo, jiwo weche mag pur, rakruok kod rochruok arita kwe, kedo kod dhier kokalo e jiwo yuto mar jopiny, kaachiel kod chwalo ne jopiny pi maler kind weche mamoko. Kata kamano, mibadhi ma osebed kiwacho ni thiro dongruok mar piny Kenya chal ka gima jo Kenya ok dew ahinya, ka e kind gik moko ma idwaro mondo tim mapiyo, mibadhi nitiere thuolo mar 11. Nonro no ne otim e kind tarik 21 kod tarik 24 dwe mar 2 higani, kama ji maromo 2149 mawuok e counties duto 47 ma Thurka ne okawo pachgi. George Bati, Ramogi TV. Waluo ni machiegni nyanya